Machiegni nyakwara moge jwange chenro ma kawuono mar ohala gi mwandu. Chenro ni kawuono biro ni achiel kachiel kawuok e chiro mano ma Jericho e kaunti ma Nairobi. Kae e chenro ni wapuonji yore mopogore opogore kaka inyalo chako ohala kendo tae e yo makare. Machiegni nyinga Cleophas Oluoch. Kawuono nyakwara moge jwang' kawayawo mesa mar ohala gi mwandu wadamenyo ohalano mano mar loso bag. En twang'e koa piny magere mobed bag minyalo ting'o kidhi go e tich ne ng'ano madhi sikul, nyithindo mayepo e kindeni, e kind bags mitiyo godo e nyasi mopogore opogore. Kawuono e chiro ni ma Jericho wayudo thuolo mar twak kod wuod Alego mano Daniel Ojigo. Omiyowa maling'ling mantiere ohala mano mar loso bag kaachiel koda ka usogi e chiro ni. Nochako e yo machal nade, en tiegruok manoyudo kanye, to wach mane monyalo weyo ne rawera mora mora madiponi dwaro chako ohala machalo kama. Wawinjane maling'ling e yo ohande kendo kaka nochake. An iluonga ni Daniel Omondi Ojigo. An wuod Alego Kakan ma Kanyango modak Murmalanga but matera school. Ohala matimo en ohala mar aloso bag, atwango bag from scratch, anyiewo material tang'ado tatwango bag nyaka rum. Achako ohala ni in 2016 bang' dhi e school kuom higa achiel. Nopuonja Jua Kali ka, bang'e tatiegora nika. Tiegora mayudo certificate. Koro achako from 2016 nyaka sani. Ohala to sibedo maber, en ni every business nyaka bed gi ups and down moko, lakini ohala ok rach, ohala ber. Ber mar ohala en ni iloso mwandu to ng'amo nyiewo mi referral. Mano miyo ohala mara move to network mara be yawore. Downs magwa be nitie, iyudo ni mteja dwaro specific fabric ama bag machal kama, tidhi e chiro tinwang'o ni material no either be yoidho ama material mano dwaro cha ungi, to into ni semi surety ni mano nyalore. Ohala ma an go ni mondo ichaki, mokwongo nyaka ibed gi resources. Resources mibedo godo, gik mitiyo godo nyaka bed gik minyalo acquire easily mondo ohandi odhi mbele. Mano miyo ok ichwany wateja magi in terms of delivery. Kamano. Okay, high season marwa en ga season ma nyithindo donjo school. Kanyo ema ohandwa ringo ga maber ahinya. Gi season ma most of the organization bende loro tije gieki. Seche ma giloro go, iyudo ni nitie giveaways ma gichiwo, ama seche ma nyithindo enroll gi make orders bedo mang'eny. Yuto gi lal en part mar ohala, to lal bende miyo ng'ato bedo strong e ohande. Koro seche ma lal obiro to accept to ni mano gima nitie, tidhi ga dhi mbele mondo mteja ni obede gi mentality moro ni ng'ani tiyo tich maber, kaso trust nyacha be ibedo godo. Koro you must make sure that you attain every loss that you have to make sure that the client is happy. Masalani ohala and you believe in yourself. 1, 2, you market yourself. 3, you make sure that your client gets the best out of you. Then that one bro miyo handi chung maber tinwango yuto makare. Okay, atimo marketing a TikTok, atwengo, I post videos to from kanyo ekanwango tich. Sani you're the digital ma gimitimo no, I post, you state every process mitiyo godo mondo ng'ato bed gi trust gi gimitiyo godo. Tag location mari gi how you do your work. Nitie ng'ama nandiko lakini sani nodhi rusa moro matin, nen gi liel moro matin nodhi rango. Bedo gi ng'ama ndiko, ibedo mna gi ng'ama ong'e tije ma bende ok loyo ahinya. Ibedo gi ng'ama is having the urge to do something, tiyudo ni utiatia maber. Ohala ni miyi mor mohala ni miya. Okay, ohanda ni osemiya sedonjo ofise madongo gi matindo. Ohanda ni osemiya meet ji mang'eny. Kasto ohanda ni be
ber kaneno ka ng'ama duong' oting'o gimani maloso gi lweta, koro mano mor mohanda miya. Okay, one, asewacho mokwongo no, first of all you believe in yourself. Seche ma chunyi thono, mano ema miyi mijing'o e timo handi. The only thing you can do minyalo timo ni make sure ni isoja on, mano mokwongo. Mar ariyo, ijiamini in ki in, trust in your business, iwinjo. Mar adek, mistakes mitimo, you try and rectify them, kasto ohandi biro mana chung'. Erokamano. Okay, ohanda ne stall miluongo ni stall 79 kumiluongo ni Jericho Market. Ibiro ichopo hospital miluongo ni Metropolitan Hospital, directly opposite en chiro. Stall en 79, namba na mag simu gin 07 05 61 31 30. E TikTok kacha inyalo yuda kaka Dantes Ojigo e TikTok kanyo. Ibro neno gik maloso, gik maseloso ma post kamano. Poloni warani mondo mi wawinyi kaka inyalo bero chenro magi mag kungo, mag rito omenda kod mago mag okumba kokalo kuom jalony mawuok CIC Insurance Group. Kawuono waleronwa mathoth kotenore kod weche gi duto achiel kachiel e chenro ni mar ohala gi mwandu. Nyikaramogi an iluonga ni Calvins Otieno. Atiyo gi kamino CIC Insurance Group. Office wa e Kisumu ka wayudore Wedco Center e wang' apaya mar Jomo Kenyatta Highway. Kawuono adwa wuoyo kodwe e product maluongo ni Biashara Salama. Ni Biashara Salama ni oting'o ang'o. Mokwongo Biashara Salama. Biashara Salama en okumba molosne kembe masana chiwo omenda mag loans. Ni mondo kagimiyo jomoko loans, ni mondo kata ka jokawo loans to gibedo covered against loss ma ka ng'ato owito ngimane to ko lal gi pesa mar loan manomiye gi microfinance. Mar ariyo en ni kendo ka ng'ato ok owito ngima ama ka ng'ato ohinyore ma ok onya timo tijene ma pile ka pile, waluongo ni obedo permanent disabled. Koro the financial institution wacho ni kambi momiye loan ama mohole pesa ok dhi asara. Koro kambi ni kapo ni owito ngima ok onya timo tije ma pile pile, to kambi insurance kambi wani bro compensate, obo yudo chudo. The financial institution boy yudo chudo from insurance company my CIC mondo odwoknegi loan mane member ma seche moko nothoni ama ok nyadhi tijene ma kawaida mondo gibed afloat. Wacho ni mondo kambi mochiwo gine ni kik bed gasara. Mar ariyo, Biashara Salama ni inyalo kawe gi ng'ato achiel ng'ati luongo ni individual. Nyalo kawe mondo safeguard, mondo ritne biashara ne. To kokawe mondo ritne biashara ne, ohande moro, koro mondo ohande maybe seche moko ka oyudo lal nyabedo e yor mach, ama lal nyabedo ni koth moro ochwe kamoro, ama nyabedo floods. Koro kapo ni yudo masira machalo kama, to CIC bro chuli. Koro bro luore ni ikawo limit, wala ni ikawo kiwango machalo nade. Mara adek, lal mar ohala nyalo bet e yoni seche moko mach e wang' kamoro, to mach ma wang' ni seche moko no okel gi seche moko gas moro no muoch kamoro mo wang'. Wanyalo wacho kaka
example wanyachiwo kaka mano timre Embakasi Nairobi ama kata matimre Kikomba. Kapo ni ng'ato onyiewo insurance ni to okobi lal, obedo gadier ni ka ochopo ochiwo ywak ne e kambi ka, wabiro chule, oboyudo pesane manowitono. Mar adek en ni biashara salama ni oteke stock mar ohala ma ng'ato okawo. Seche moko loan ni omiye gi microfinance ni yudre as a part of the SMEs. Koro microfinance seche moko biro de ni dwaro ochul gi pesa ne, koro kanyo moboringo oboringo CIC kama no nyiewo okumbane ni mondo o compensate. Koro compensation ka waluongo ni chudo. Biashara salama koro luore e kide mopogore opogore, en gi benefits mopogore opogore. Moro waluongo ni credit life. Koro credit life ni boro chung ne ng'ato kano kawo loan to seche moko ibandhe kamoro. Koro sami ibandhe obro biro to CIC. Koro CIC bro chulo kambi mano miye loan ama moholo ne omenda. Mar ariyo en ni ke biashara salama ni be kikawo to wan gi gimiluongo ni permanent disability, moluongo ni in yudo ng'ik moro mochwere manyiso ni ok inyal timo tiji kaka nitimo kawaida, to nitie wan gi weekly benefits moko, wan gi weekly chudo moko mawabe wachulo kapo ni in gi loan moro. Biashara salama ni kaka nawacho mbele kanyo en ni biashara salama ni inya kawe kaka an individual ni ng'ato achiel, ama inyalo kawe gi financial institution molo ni microfinance ma timo oholo ng'ato loan. Koro biashara salama ma wacho no kaka okonyo ohala ma ng'ato nigo en ni sama ohandi ni seche moko nikech mach owang'o ama kata ka jokuoge nobiro ma okwali. Ka jokuoge biro mokwali mi idhi kama ni ibiro CIC insurance, ibo yudo chudo maluore maromo gi waluongo ni chudo maromo gi gine manikawo, kiwango manikawo, waluongo ni sum insured. Kapo ni ne goods ni ohandi ama goods gigo ne gin 1 million, wabro mana chuli 1 million no. Koro gima wawacho ni kaka okonyo oganda mo onyiewo okumba ni en ni at least in gi geno ni kapo ni ajali moro, masira moro oyude kata mar macha mobed ni ng'ato okwalo giga, tang'e ni kama ang'adhi ka insurance ama kadhi ka CIC, tang'e ni ibiro chula pesa mawito no. Biashara salama ni en product mwasebedo godo ma oke kuongo ne mondo okele en ni ka dhi matute ni nentie diere moko kanyo wawach ni higni moko 4 mokalo ne nitiere masira manotimre Kikomba, to jok mane onyiewo okumba ni gite ne kane gi biro ofisa kane gi report ama kane gi kelo nwa ywak gi gite ne giyudo chudo in terms of compensation. Koro gima dang' awach en ni ok en okumba ma eka nobedo launch, lakini osebedo enforce ni dhane moko bedo kong'eyo. Koro emomiyo sani gima watimo en ni wapuonjo oganda mondo obed kong'eyo ni CIC nigi
nigi product machalo kama ma ka unyalo bire offices wa wanyalo puonjore matut kaka inyalo donje mondo ka yudo chandruok tinyalo yudo kamoro minyalo sorie kamano. En geno mara nyakora Muge Jwang' ni somo gimoro kotenore kod ohala ma Daniel timo e kaunti ma Nairobi ka. Bende parni in bende nyalo chake achaka e yo matin mano ma inyalo. Wakaw yweyo masani. Ka waduogo abiro ka kod ja ohala mar Juma. Kik idhi mabor. Machiegni kae, donge ni tidhi bedo gi nyathi? Kosebedo gi nyathi wabiro timo nade? Koro biro bedo maber kono wacho ne Dani adiera mar gimoro amora. Dana, anen mondo isingrina ni gima da wacho ni iyi ok bi wang' koda kata gi joma ni e odni. Steve, in wuoga ne kae. Kapo ni pari bro wacho adier to en duoko mane mana bro miyo Dana. Koro bro bedo maber ka wuoyo kode bang'e ka wan kendwa. To mama to Dana noromo gi pari karang'o? Dhako muol ka donjo, matiende ni bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'amo ywaye maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod biwot nochaka ne bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Tutabaki hapa duniani sisi Be imanyo kit lamo mamulo chuny kae kama wach bedo e mangima kendo thumbe duogo chuny. Wariure kanyakla mondo wakelne adiera, geno kod ote mar kinde ma wadakiegi. Wachak wadog ir wuon wach ma en Nyasachwa. Wachak wapenj Nyasaye wach, Nyasaye be wuodho adhi maber. Biblos wacho niya, Yesu noloyo teko jachien e msalaba. En wach mar yie, dwaro kod yudo kari e sigand Nyasaye. Injili ngima, sabato ka sabato, sari okinyi, kik bai. Machiegni kendo nyakora Muge Jwang' chenro ni mar ohala gi mwandu. En mor mara ni pod ikete kar ka, adno wachak chenro ni masani koro wachopo kae kama wadamenyo ni ohala machielo. Bende par ni inyalo tudri kodwa kokalo e mbui mekwa duto te mag Ramogi TV, mano Facebook, X, ohala inyalo ndikonwa SMS line oyaw mainari 3600 mar mondo mi wabiri watimo ohala ma itimo e konde duto mar piny Kenya.
Nyakwara Mugejwang' tweng'o opogore. Iwacho ni nyabedo gi lony mari kama chalo kamae, kama chielo bende ng'at moro nigi lony mana machielo. Magi duto gin ohala makelo mwandu. Kawuono akoni ni wantiere chiro mano ma Jericho e kaunti ma Nairobi, kendo kae warado kiwuod luo machielo. Kae Eric Ondweso miyowa thuolo mano mar donje e ohande, kendo kuno maling' mantiere e ohala ni mar tweng'o podi, to koro sani mar twang'o sude mago mag joma chuo kachiel koda ka joma mine. E kin lewni mamoko ma pontiere kar kae, sigana ni mwachno chako higni 4 mokalo. Kawuono en gi lokruok. Nimar kama notime kaunti ma Mombasa nomiyo loke mobire kaunti ma Nairobi makete loko lwasi ma kama kiloke kindo ohala. Omi kaka ja ohala chir machal nade mar dhi nyime kod tich ma itimo. Eric Ondweso mantiere e chiro ni mano ma Jericho e ja ohalawa mar juma. An nyinga iluongo ni Eric Ondweso, awod Alego, kama iluongo ni Kanyapoli. Ohala setime kuom higni karibu 4 sani. Ka atime Jericho Market, to atwang'o lewni, atwang'o suits. Kaunda Megeruto kanyo, safari suits, official wear, both ladies and men. Yeah. Of course, initially, you know, kind of plan mara made a bit jatweng. Sechema idi school timi puonjo ni bwana. Bed daktari, bed ango. Kora be nas pa mano ndalu line maro wad melongo ni engineer Edwin Ondweso. To kata kamano na yudre field ni kalinga na achiel ariyo ma kunyal ge. Taduga ido ka develop interest kuom ohala ni. To chako be no koyot kamano. Nakiyudo ng'amoyie makolweti. Otimo ni training achiel ariyo. Korona chake gi Mombasa. That was 2019. Naka bang'e to ohala ni Mombasa kotimre maber. Corona shift abiro Nairobi. Nairobi at least ohala matwengo dhi maber Nairobi, anyalo wacho kamano. Nikech kanan Mombasa, there's a big difference kanan Mombasa kakan kasani. Tiyo steps achiel ariyo ma semek. Kanyalo wacho ber ohala to nigi challenges, but and about discipline. You have to be disciplined mar mondo I maintain, nikech timo hala en mana is a matter of showing up. Every day you show up, itimo achiel ariyo, you make sure ni maintain kore ka ji bende neno kaka ji medo neni kaka ohandi bende endelea. Koro it's about discipline, nikech seche moko in gi mentality no ohala ni en mara, okanyal chiwo gokinyi kata en chiwo sache ma in mihero. Koro mar mondo maintain ni wake up very early, tichopo ka endigo tim achiel ariyo, it's upon you, and you will reap the benefits mare based on discipline mainego. Higni 4 mokalo kana chake anadonje lwete ng'ato. To kana donje lwete ng'ato to anaongo anything manyalo wacho ni naketo maeguma mar mondo achako ohala, abed self employed. No, anachako gu machine ma kodesha. Naido mdhamini moro bokodesha machine kanye kuma nachake. To through maintaining ne kila siku kaka mnangisi before, and I make sure ni show up kila siku. Kata keni gu machine mekodesha no, I make sure ni show up kila siku. Biashara wete ni medo neni, koreka gibende gitimo referral
no bwana nitie kijana moro kacha obende lwete ler onyalo timo ni 1 2 3 koro all through ne machine mana kodesha no atima chiela ariyo reach out to my sister mokanyo angise ni bwana ni kiwango marom kama mapesa inyalo medo nadi and that was it. Edo kendo omedo na banyu machine and that's how that journey began. Kamana kano chako challenges, we have a lot of challenges, but major challenge and brokers, joma luongre ni brokers, joma kawo tich to kelo no edo ka tijino ino kiyude one on one client korido ido ka tijini abedi town to tijini obedo more profitable ki compare g kuma antie sani Jericho market eka mar mondo client to reach aka indigo maybe ido na client online lakini ne client uk yode biro ka boyuda en achiel kuma par okoyot mostly and clients might do from referrals online not that much but referrals referrals ngato nyaka okongo neno gimitimo kose neno to owacho ni nyawade yin bwana ntie kijana mabende nyalo timo ni gini at about at a much better price than there nengo depend ni idwaro design mari and based on design, based on quality mar fabric to inyalo base on time bende time frame ineno wach fundi jamriambo and for starters ng'at machako halani nyaka client guniaga koko iwinjo to gini dhig time seche ma imedo ya biashara imedo manpower ido ka koro wach fundi jamriambo ni ipunguza nikech inagu manpower ya kutosha mar mondo kiki disappoint client time wacho no dware nying kampuni ni to seni ni wachno asebedo ka change based on gik matimo. Initially na chake ne nying biashara na chako ndo gunda na chake kalingana na japuonj manopuonja kumana ai na duga do kumana ai yinjo kumana chake unwon na duga do kanyo mna tuangia corona chako nying kampuni no gunda but gunda it was not selling yinjo koro kana biro ka indigo taido ka mostly jitwango African attires yinjo and kalingana ga experience mna duga yido kanyo natime much better koro naduga lungo biashara non Mr. Africa nikech mostly na deal go African attires ka indigo atiyo go wanagaji angwen koriwe kod ane kijana moka ilongo no Mike Maud Migori atimo ne training sani obende niyo watu wangu achela rio kuendeleza Mr. Africa koni wangu alomilongo Suleiman bende wakonyere kodeka indigo itwengo ka gin vijande matrini yeka kalingana ge wachna customer ingense chema customer biro to dwaro lweti to oken fundi afunda mani kao kacha to biro to konyi ka indigo to ogolo ni lwedo midwaro koro you have to train people na mondo line gi midwaro kijana morano oka lakini gisani to ombe ngat madwa chako biashara ni biashara ni kaka wacho ni biashara ni you have to develop interest nyaki donje nikeche
idonje lwet ng'ato to ng'ato mi proper training. Bang'e tiyudo yudo ki develop interest no based on kapo ne iongo gi interest to kinyal chako biashara. Most important thing in interest. No, kise develop that interest, you are good to go. It doesn't matter about capital. Interest. Machako mokwongo. Moko kubo biro badai. Kechi kata vijende na mineno kagi. Sani gituengo based on that interest. Negi show interest. Negi gidwaro timo gima kama. Gin joma ko kata kawegi to ginyalo donjo kamoro amora gitwe. To kuma ohanda ni yudre kawan Jericho Market in eni Makadara. Buruburu opposite Metropolitan Hospital. Number minyalo goyo en 0759 23 28 34. Nyakora monge juang sigana ka sigana mwakeloni mi puonj mi riekni mopogore opogore kaka inyalo chako ohala kendo tayogi e yo makare. Emiyo kawuono wakeloni sigeni ariyo mago ma isomo ikete chunyi imakgi tiwacho ni chaka. Mae ema wayudo thuolo mar menyoni e chiro ni ma Jericho odiochiengni ma kawuono. Tudi koda kendo juma manyien ka wadhi menyoni welni mamoko wami riekni kaka inyalo chakogi kendo tayogi e yo makare. Oriti masani nyinga Cleophas Oluoch. Mondo mine chenro ni kod mamoko mag ohala gi mwandu donje viewsasa.com